Duol makelo ratich oganda e pacho kaendi manindo KNHCR oyango kanyendo ni gisefwenyo anyuola mag jogo eko mabende nowito ngimagi kod mago eko mabende noyudo hinyruok kod rocho ratichgi e kinde ng'anyo mabende nobagi e pacho kaendi mag yango ni rombo 1,800 kendo chenrogo eko mag biro neno ni ochak timi gi chudo magi en ginendo makoro dhi nyime gi e kinde niendi. Kaluwore koda jakom mar duolo nogo Mikai Oganga oyango ni nonro magi magisetimo kaachiel bende koda liponde mawuok e gwenge mopogore opogore oyango ni anyuola ma kamago gene kendo chenro mar biro neno ni koro migi omenda ma ok tin ne shillings milion 3 en gino endo makoro gichako kaka duola. Kinyalo paro ni aput mabende nochuogi koda jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto mondo mi ne one ni chudo machalo kamago ne otimore. Ne owuok koda doho mabende noyango ni jatend piny onge koda oteku mar timo mano mak mana duolo nogo mar KNHCR. Other violations, we are yet to consolidate the numbers, but for victims of protests and demonstrations, we have a consolidated figure of about 1,800 victims. Compensation is just a way of saying pole. It may not bring you back to where you are. So when you're looking at reparations, it's not about paying people. And I think that's a misconception that people have, that it's about paying people. This is a totally different process from what the courts would look at in terms of awarding damages. These are not damages. From our perspective, there's probably a gap in terms of how police manage crowds and assemblies. So one of the aims of non-repetition is to have legal reforms to address the gaps that are in our laws, to address the practices